Makedo kod tuo mar kansa pacho kaendi koro dwaro mondo piny owacho ket jotuo mag kansa e kidieny achiel kod jogo manigi ng'ol kendo kik juogi osuru moko kaluwore gi pek magin godo. Kaka Judith Omondi lero, giwacho ni okumba mar thieth mar NHIF bende owinjore med teko mare mondo okony ji e thieth mar kansa. Kedo kod tuo mar kansa ok osebedo ting' mar piny Kenya kende to kata mana pinje maoko. E Kenya ka ng'at achiel wito ngimane bang' dakika 15 ka dakika 15 kaluwore kod tuo mar kansa. E higa achiel, lipot mane ogol e higa mar 2022 yango ni maromo ji 37,000 wito ngimagi e piny Kenya nikech tuo mar kansa. Kaka achiel kuom yore mag kedo kod kansa, riwruoge ma opogore mag thieth owuok oko mar sundo okumba mar thieth mar NHIF mondo mi omed pim mar kansa kaka achiel kuom chenro ma kadino nyalo chulo ne jotuo. I've written to NHIF before, and I've actually specifically requested that that should be part of what is coverable by NHIF, so that you do not, you just present yourself with your NHIF card to a hospital and you're screened. Because screening saves lives and also reduces the cost of treatment. And it makes logic to me that if you spend 5,000 on screening, you're saving yourself 500,000 for the treatment later on. So that one, like I said earlier, I think NHIF is still reorganizing. When they come out of the woods, then I'm sure they will either include screening into their cover or they will include screening into their cover. Jodito gi makedo kod tuo mar kansa e pachoka ne oriwore kod kambi mar Fiza mondo migi ked ne jotuo mag kansa makoni nengo mar thieth oidho kendo thoth gi chwe wito ngimagi nikech ok ginyal chulo nengo mar thieth. Jakom mar board mar KENCO Evans Mapeli ne okone gi dhiro mondo mi jotuo mag kansa oketi e kidieny achiel kod jogo ma ong'ol kendo ma ing'ado negi osuru magichulo kaluwore kod nengo mapek mag thieth mag kansa. There is a disability act in this country that affords people who are disabled some tax relief. Perhaps then we should also help the cancer patients with a similar kind of program where they get tax relief. E kinde ma magi timore, lakteche mathiedho kansa koni thoth gi yedhi thietho e pinje maoko kaluwore ni Kenya ka ute thieth onge masinde madwarore e thieth miyo mijing'o mar duoko geno ne jatuo rumonegi. The expectation is that you come back and help your people. However, when you think about it, I'm coming back to what exactly? If the county hospital has the mammogram machine, for example, but doesn't have IV fluids, which is basic, then I feel useless, or you'd feel useless. Kansa mar dhod nyodo, kansa mar tong' mar joma chuo, ka achiel kod mano mar thuno, gin moko kuom kansa malandore mang'eny e piny Kenya. Judith Omondi, Ramogi TV. Kanyo ni piny owacho mar kaunti ma Migori